mar Lolwe TV kendo geno na eni irio maber kamora mora mineno e wang jowi maro mar Lolwe TV. Odiochieng' ma kawuono wan kod wendo e studio gin jogo mamiyo ji nyiero. Obro nyiso wa nyinge kuno mae kachiel kod gigo motimo kode mbele gi goyo mbaka. Ado mana nong'i kamera kacha ka onyiso joneno mag Lolwe TV, joneno mag Twak Rowere nyinge kanyo moae kachiel kod gino motimo. Arwaki ni machiegni. Erokamano. Joneno aniluonga ni Gregory Ambogo mane nyinga mantiere ID but mong'ere sana en Ombuti Matata. An msani. Waluonga ni wachekeshaji. Sawa. Mana kaka injo janeno mar Lolwe TV makawuono wan godo e studio en mchekeshaji, comedian, msanii mwadhi godo mbaka kod record industry mabende otie. Kadi bedo jata chenro mari Polino yudo arwako uru ni machiegni. En morna mar rwaki e TV maro mar Lolwe mondo igo mbaka kod jogo mar Rowere kalore ni industry ni en industry ma samoro ji bire gi paro mopogore ji biro gi paro mar ni kadonjo to bang' ndalo makama higni makama adhi bet famous, adhi chako yudo pesa makama, adhi dago ngima makama. In mentality ni en mane kani donjo industry ni kwa chako? Kumocha gadier, yes nan ga gi geno ni kachopo kacha chire video moko ariyo madwa dhi timo tang'eyo ni ng'ato machal kama dhi nene alafu to an kora nadhi lakini nolokore ok en kaka en chire sami chako ka pod impiem gi ji yani nitiere joge moko ma iwacho ni an adwa ni mondo atime ka ng'ane alafu to idhi yudo ni kaka time ka ng'ane no in ok neni kaka ng'ane neno winjo. Koro ne nitiere ndalo moko be mane nasachako mana yawo nyaka YouTube channel na pimra gi jago moro iluongo ni Henry Nisabu. Mane ndalo machon kabisa. Koro nawacho ni to gima Henry Nisabu timo ni eno kanya timo gigi. Koro an badhi atimo. King of Mwihoko. Koro an be kadhi kanyo to ka post e YouTube an gi view na moro achiel kanyo. Nataka dhia kao simbo ng'ato achaka view go kore yudo ni seche moko pod ngi 2 views kanyo kata 2 months. Koro nadhi lose hope machaka golo nyaka YouTube account. Otek pole sana. Okoya. Mana kwa chako maloka cha inyiswa ni nyingi en Gregory Ambogo kendo chien kacha kanwa go mbaka ni nyisani nyingi maingeri god industry en Ombuti Matata. Nyisa kuma ne Ombuti Matata ni kopogore kod nyingi masamoro mara ID majonyuolo ng'e godo mong'e godo maybe skunde manisome kaisani koro ka gidonje YouTube to gineno ni madonge deskina mani luongo ni Gregory Ambogo cha. Okay, koro nasomo kamoro ni Kisumu Polytechnic. Koro na ne team mar drama. To ne ntiere jama moro mane nwatimo go weche usali drama ni. Koro ng'ani nosiko ng'iya to oluonga gi nyinge ni. Bwana chal gi jama moro bwana ndalo moko no wanga go korwa kuchucho. Chon kana tin. Lakini ko mawe marach no wachina. No wito ngimane. Sasa uket chunye kama ku. Amen. Koro jama no kano nena ga nosikuonga gi nyinge no. Tingeni skule kama duo. Koro kaponi ji ochako winji gi nying moro kamoro, koro mane nying mane giluongi gago. Koro mane nying mano chako samba drama, tingeni drama en kamoro ma gi moko samba mang'eny ahinya. Koro kanyo kuma koro nying no nowuok. Koro ne gichako luonga go an be an ok adagi. Wadhi mbele. Ni accept nying no fully ma onge chwanyruok moro amora mani bet ke chwayudo ni ng'eny ji ok accept ga nyinge moko methoro bane gi jowetegi. Ingeni the moment mi chako tamri nying ni ubro keti like ibedo uncomfortable. Koro iya to ji mbele. Bani dwa ni luonga kama sawa wadhi. Yeah, and then I just left it kama no bedo Ombuti. Koro no bedo Ombuti nyaka kawuono bedo Ombuti. To mani mede bathe miluongo ni Matata ke Ombuti ni twayudo ni bi school kuma ni some. Ere kaka ninano ni mondo nyingi obed ariyo kopogore ga achiel ma samoro aneno ni boro marom. Ombuti naneno ka nokoro. Alafu to Matata ni nobiro in a very funny way. Nyinga ma ji ong'eya go dala ma joma nena katin. Nyinga iluonga ni Tata. Jojo mong'eya dala kucho joma mbuleo ng'enyne. Iluonga ni Tata. Koro napenjara ni Ombuti Tata. I make sense. Oko kel. Koro namedo koro bedo Ombuti.
matata. Alafu pia apart from nyingno beda ni ameda mano ambe okaja matata. I never give up in life. Okay. Yeah. Okay, why don't ni samoro kumani some Kisumu wacho ni name Kisumu Poly. Ni donje group man kecho wado ni wangi music group, wangi drama, wangi mopogore. Inere mani donje tango mio ni yero ni mane manyake donje no fiti koso ni di ni maybe kwara mdwarore koso siepe ni ne donje group makamani. Ana donje Poly kana kiaji. Yeah. But koro passion for the drama. School manaso me high school nilo muni with the boys. Yes, nengi drama but noonge gimana dwaro. Okay. Tire mori lumni play. Yeah, koro play no neonge ga school no. Koro but kana donjo Poly na dhe yudo kama play no nitie. Koro my interest na dhe ta donjo Poly. Yeah. Music be okaracha anyalo ga vieta tayanga. Makoro ni donjo drama Poly kae. Na donjo drama but nachako gi high school. Gi high school. Koka donjo drama Poly. Koro ka ni donjo drama Poly ni yudo ka gise chopo e level mane koso ine mani chopo gi e level masa moro dwarore. Poly no. Yeah. Poly back. Niswa. Mondo for you to fit a Poly man nyaka imbi bed like a pack zaidi. Poly and then Kamoroma like they invest in drama. Yeah. They get interior returns. Koran kana donjo kanyo na donjo kanyo gi mentality ni bana. Kai to nyaka yude namba moro. Kai nyaka bede ngat moro ma ka onge to nyaka penja. Adi no biro mo bedo kamano. But see ati ni nachopo ge level more. But through a team, I was one of the team members. No dhiga kuonde moko. Inyalo nyiso ni one gi zonal level, one gi regional level, one gi national level. In ka kombuti sama ni donjo Poly ni adek mani somo Poly ni. Group ni no chopo kani, ni chope national level, no chopo e pinje maoko, no chopo kani. Koso no chopo ma Kisumu waka. Regions wa Magnyanza ge. Kisumu kano waengo. Kisumu nengingeyo. Western region, I think educate to give regions. Yeah. Magie Western regions. Magi koronia Western region. Magie magola okote. One like we were national material ma jinongeyo. Kisumu Poly wa no kodonga chi. Yeah. Maunu chope national level throughout. Inyalo nyiso gik moko mane samoro uyombe, categories mage manu uyombe, gin trophies mage manu duogo. Maybe zawadi masamoro no nyalo duogo do ne school ma school na dira group ni is taking us somewhere. Play no invest sana. Wan wanyalo bedo kanyo kata aresa ochiko mar odiochieng godhiambo kama. Wanya bedo kata nyaka maybe saa 7 kata saa 8. Jo manena jo neno ma somo Poly mantiere drama ngeyo. They can testify to that. No bit like we were really investing on that. One play no wanyalo kaw gimoro amora everything in that Western region gimoro amora ma kanwa wena jok moko no wene gimano kome moko matindo moko mena ma ya begin best institution yeah mana moko ma less lakini madongo go gingeyo Kisumu Poly mane manu motivate ni bang school e chak group mari koso I saw interest. Yeah. Wanyawach ni onge ngamoero tich moko matek. Jiwero like working smart, you get. Ndalo moko na tiyoga mjengo lakini kana donjo Poly to adhi adonje drama. Nitiere kaka soft life moro nitiere. Koro kaka ni inyalo chiew idhi perform angi chulia allowance ni ichiemo ube baya you have cash. Gima vijende dwaro sana e piny masani. But it is not that easy. Otek. Kata kuchu potek. Dichunga mbele jikati chabo get gato smile. Okay, teach my own. Koro like mano is one of the things which maneno motivator ni mondo koro adhi line. Ni wach kingeo gima jua kali timo gigi mitimo. Yes, pays are the same, but you don't need struggle more than that. Nowadays you just work smart. Kuchuni nyakide itimatek sweat, I know. Hata ukupia kwa kuna sweat lakini ni hizo sweat kidogo ya pesa. Okay, kama. Inyalo iso ni samora mora maji for example adi tiogi Churchill show jio di kucho mondo jio nyier, jio bed mamor mondo omigi ilo kod jogo ma di performance stage. Inyalo iso ni chalo ga nade sama uwunde ni di performance stage but the
audience oko receive maybe comedies gigo maber, maybe okimiyo ji nyiero, how does it feel? Kata break up oken gimoro minya wacho kanyo. Mano opek. Yani en another level of a heartbreak. Yeah. Yes, another stage gigi. One maropogre gi stage, one your feeling but tire jo stage. But kana somo poli kana the stage, nentire seche moko kata joke moro. Ni inyalo make lakini haija hit wase. Koro you relax. Jirito joke moro like then heartbreak. Lolit inyalo go kaji penjiri ya koro natima. Yeah, but it is just how you cope. Mano kokalo, you build on more. Erokamano. Janeno mar Lolwe TV mana kaka iwinjo kuom wendo makawuono wan godo e studio Gregory Ambogo gi nyinge mong'ere go doko ka iluongo ni Ombuti Matata, ma bende en comedian mawuok e gwenge gi ma Kisumu. Wapro dhi yweyo matin kete uru mane Lolwe TV kik idhi mabor. Tielo mar ariyo Chenro en Twak Rowere ne ng'ano ma samoro ne onge kuom But TV mare, arwakini machiegni wendo ma wan godo e studio iluongo ni Ombuti Matata, kan jata Chenro mar Ripoli noyudo. Mana kwa dhi mbele, chien kacha ni nyisa ni nitiere ndalo moko ni delete YouTube account. Wayudo gande ni social media ka samoro weche ng'eny to nitiere jogo ma they can't keep it ineno chunygi tin, wan gi jok ma chunygi tin. Koro akeni ne mi follow among jok ma chunygi tin, tidhi nyiso ang'o miyo ni delete YouTube account, kech wang'e ni samoro gima miyo ni delete en comment section, kanyo ema ting'o ga weche mang'eny. Kata be itame chwala. Chwala mi wacho ni comment section, dalo cha donge comment section. Donge kama ne nyalo comment video. But from the people manene nyalo neni somehow. Iwinjo. Kapo ni winjo gi gima ji wacho, kapo ni ok in focus na gima idwaro. Kiwinjo ka ng'ane moro wacho ni ya to koro ng'ane timo ang'o, kapo ni ikete obwongo ni to onge gima ibiro timo. Koro the reason mane nomiyo na delete gima na I mean the YouTube mane an go gige mana kete iye, like I was comparing myself to someone. I wasn't being me. No kabeda. No katim gima na yaro. Natimo gimoro ni ng'ane time. Winjo. To kapo ni ng'ane time nitiere gimoro iluongo ni originality. Mari, you are the origin. Winjo. Koro joka ka ne receive ne wach joka ne mafans ne receive ne wach jama cha origin. An no kinyal receive ne wach. Ginya wach kara ni ng'ane kompo ng'ane. Koro wanyalo penji kendo kanyo ni bende nitimo research malong'o kapok maybe chako YouTube ama kapok idonje industry ni sana, bende nitimo research mineno ka maybe seche moko kidonje social media ka ji wacho ni ng'ane owe kopo ng'ane mago bende in godo in mind? Okay, ntiere research natimo but magine ne mashalo mano ne ndalo cha. But the moment mane koro nachako bedo Ombuti, like na interact gi ji mang'eny, koro nene ginyisa gige mondo bende timo. Ibibere beda ki people will love you for who you are. Winjo ga mage relationship. Like ndire jogo they will get gimite mongiso gi. Gibro yudo ni kadwaro gima kama tadhiro Ombuti ema miyaga gima kama. Winjo. Kadwaro gima kama adhir Lolwe gimiyaga gima kama. Like koro Lolwe ngere ni gin ga joma kama. Winjo. Maka poni ni uchako timo gimoro ma jok moko kendo timo, they will mean jo Lolwe kini temo gini lakini ginonga ongaro gi. Koro to kapo ni umbe ubro winjo gike ma ji wacho to you don't focus on yourself, you bro pomara ni koro fa. But the research was like shallow, but when I became Ombuti, koro na we have a chako yawe. Koro na chako focus in what I can do, in what I can work on.
No, untiere gima no ne explain wachien kacha bat ne wacho ni ang'iso. Kosa nyalo nyisowa ni group ni oting'o ji nikech wayudo ka ine mitelo. Un ji adi tinyalo nyisowa ni chalo nade nikech wayudo ni seche mang'eny tiyo gi ji mang'eny ama tiyo ji 2-3 ok en gino mayot. Ok en gima yot. Grupa ni wan ji 4. En an tire kijana moro iluongo ni Razi, en botimo content moko. Alafu nitie jamaa iluongo ni Gutu, Frank. Alafu nitiere nyako. Iluongo ni Anji. Koro kae you must be strong. Nyaki bed ng'ama tek, nyaki bed a leader. Nyaki ingiso ji what they need to hear, not what they want to hear. Ingise ni bana kae timo marach. One. Kata ka ng'onwa nyadimia, nyaka motim gimoro maber. Ne wach neno ng'ato kaka ansa ni manyabedo ni an gi fans moko. Ng'ato kaka for example ni in the kind of quality magologa, kata the kind of comedy matimo. Koro kapore ni chieng' moro tiere ka gimoro matin ma iwacho ni ai jamani osechako fall out. Mano koro e gima ok wadwa. Daily watemo mondo wadhi malo, ok ni mondo wadog piny. Koro for me anabro nyisi gima ang'e gimone ubeni winjo. Ok gibi ni dwani winjo. Yes. Chien kacha be ni sani you are fully a comedian, might teach me to your full time. Inyalo insani be comedy chudo, to chudo percentage maromo nade. To be ma oseromi survive gi joge ni 4 gi. Inya wach ni by now ochudo, but tede gige moko iluongo ni endorsements from brands. Koro kaka sani atiyo gi United Millers. Koro mano it is like a source of income to me. I like majorly focus a comedian content creation through social media. Okwadhi pap ni to like why influence G to give nyiepo kata give it involved to the brand. For the YouTube thing bado, but still work. But sani anyalo wacho ni mi naona fruits. It is through my hard work. I got the brand. It is through me being me. Matimo go comedy gi content creation. Amami ayudo job. Amami anya wacho ni sani ochudo. You must believe. Inge kangano masamoro se budho industry nyalo nyiso bende ntiere rowere masamoro se approach mobiro penji kaka comedy en gigo monego gitim like for an advice. Gibiro ga mang'eny. Anta anaga masempo. Anabulu ngisa dieri mantie. I won't lie. Tech to tech. Nyaki bed like very different from all the people. Mondo content ni bed accepted. Seche moko ntiere joge moko muneno ko kai yes gi trend. But ana feel gani maji geno bulu maru. Nikech ne gikaw content mar ng'ato. Koro iyudo ni okine the ona. Koro mondo keep up kode tech. Ng'ama no chake ing'e ni ng'ama wuon go ong'eye. Kata in be ang'e ni odi mane geli pipe moro mar pinyi ka kae tier safety. Lakini ng'at moro ma wendo ko biro. Yes oburo dak yono but ajui vitu mingi about that house. Koro ka gibiro ngisa ni manzi nyaki bed different kiji. Nyaki team gik moko. Okono bendi winjo gik ma ji nyisi winjo. Don't worry about the 2 views. Moko me yudo go. Kaga wone yudo 2 views. Idhi wuoyo gi Pauline omedo 3 views. And then use the resources you have. Okochuni nyaki tigi kamera madongo, ano katiga gi kamera. I don't have big lights moko ma GDA production apana. Wanya tiyo gi kamera yes sometimes, but mostly wanya rada kamoro matin to tiyo gi simu. Simu tindo konyo sana. Simbe moko masani ji nigogi. That nyanya simu moro maber you shoot. Kanyo adoni monde isi citizen sana adoni monde stress kanyo kinyo kamera kasi nke chwa adoni most content creators gin jogo mok dwa chako gi simu gidwa chako gi cameras mathiso mag vlogging for example gidwa ni maybe gi invest e gigo kasa moro gi kata content ma gi create inyalo nyiso gi nango in kaka ngano mara chako be gima nyanyiso jo neno start with what you have chak gi gima ingo. Nekech seche moko inyalo amua ni invest inyiew kata kamera mar 50,000 mana kaka Pole no wacho you don't know content madhi konyo ko kuchucho ero invest ikia kata ndo ati mango iketo kanyo
content ni odagi bedo accepted. Koro kamera ni koro chala gine ni maridadi. Koro yaon kamera mar worth 50,000. De chaka kata gisimu moro kata mar 10,000 kata mar 20,000. Imago ga maga gigo. The more you medo twenyo, the more you medo like advance yourself. Koro mage kore time ichako nyeuri gi kamera, ichako kelo light, ichako ruako maler, kaka like you must be also be presentable outside there mondo ji ngeni kare comedy chudo kata koko chudi but kare comedy gacha winyo maber ibisenene just like that. Gina ogini mise puonjori industry nikech wang'eni industry ne en gima nigi ups and down. Samoro ntiere gigo mane idonjo kapod ikia lakini along the way idhi puonjori gik mang'eny. Nyalo nyiso ni gina ogini mipuonjori nyaka ichop kama intie sani. Chon kana chako na believe in trending. Ting modluongo ni trending. But sani I don't believe in trending. Yeah. Trending inyalo trend but hakuna impact umemeka. Ini inakaje trend. Trend nangu. Koro inyalo ne itimo content moro mana mar for fame. Tire gige moko miluongo ni gigi. Yani ini dwadwani mondo trend. But answer ni kumasa chopeni. I believe I just have to work. Onge gima okochuno ne nyaka tim gimoro manyalo wach nango. Tire gige moko ma ji dwani mondo ne. Yani ini dwani mondo trend. Iwinjo kaka koro tire gige moko mantiere TikTok ngato keni lonyo kore, kene otimore nade. Gima trend. Gima trend. Gini kapo ni kia ubura affect kaka content creator some 3 or 4 years mabiro. Kechi tiere brands biro donjo lakini koro kaka wawune ni kontie brand moro ma gidwa engage lakini gihero brand gi sana. Gidwa ni mondo brand gi obed clean. Yes in gi fan base lakini gige metime social media go. Makoro timu ni koro jamani hapana. So I don't tinde si focus sana kwa trending. Nakatima gira moro. Kopo ni adi? Sawa. Kapo ni odonge joga. Ombuti nyalo iswa ni role model mari en nga industry. Industry ni. Tio siap na mo luongo ni Seth Gor. Seth Gor okong'ere sana. But ji ong'eye. Jamono dak e ngima ma isawinje? Very nice. But any brands ungama ubedo respected. I want such a life. Okadwa ni adwa ngima ne, but adwa ngima ila no. Adwa ngima message moka nyalo with the streets to anigi kue. Okoni adwa ngima na apart from being ombuti. Seche moko maybe one time I'll be a dad. Seche moko adwa na with the supermarket adwa na nyiew gimoro kata aonge pesa adwa na nyiew kata kibrit bora che. To pwese mewa. Ya msani nyo kibita chela I know. Adwa simple life. Okay. Sani koponi adir team members magi tapenjo gini ombuti ama Gregory Ombogo en ngama chalo nade. Ipani gin duoko mage nyalo miya. Yeah, mana kaka na ngisi. Araburo ngisi gima dwa ni winji. O kabipaki ni aya opole ni toto I know. Aburo ngisi ni bana gimiti moni. Okay. To adwa ni moni time na. Makoke nyang okibiketo na nyingi. Just walk out. Jinge baya timu gigi. Yeah. Koro nyaka kibeni imbi ni kichu. Kapo ni onge chunya ngingisi ni gnero. Tek ni matemo maber. Lakini guy temo makosa. Wanuo ani ingenya ndo dikure no. Kani pone ni okidwa biro ka just leave. Because this is something like we really invest time, resources. Mago be nyaka wewe mkali. Kama mama kaponi tire kake do mess up just leave. Okay, adwani sama yo wangwa kendo adwani mondo wadhi mana kagima watieko. Social media ni gino ma rowere osekao ni ntiere gande competition more e social media. Tiyudo ka ng'enywa lal. Sani kaka koro inombuti biro ko yara very simple man ineno. To kidhi social media kucho ngima ni malo ng'ato ka ngoneno. Ng'ano bedwa no bedi kaka in. Karo kianga ma intiere ground. Enango minyalo nyiso rowere masamoro neni industry ni ama dwa donjo industry ama poko donjo but influence mar social media dwa keto gikucho gidwa chako gi piny. Ntiere gimoro mana wachoga ni social media is about fake life. The airport kwa ng'ato bank gogo picha
kete social media jogo gene yakanye iya oko dhie Java kacha cha ka the nearest dustbin okinyal koso kigombe mar Java kaka gogo picha imadhango imadho Java so, like the public kauga gige mikete social media kacha cha koro gin watch hey omputi chatine nigi pesa umetho mana Java ineno hiyo ndege the KFC kacha cha kwa ngato bagi no biko kanya gibagi mar KFC ni ja kamera diketo go stand by oko waste time seje mapodi working aneni to salo so picha moro like social media kan tiere ngama pod luore gi social media jo di promise trust you can die ko poni luore gi social media dot nikech kaka tan base to maka ngawe ga oko kucho ayudo sipe ga moko kaka maybe apoli kama wade donga dong ine menyo lunch kata rech moro maduo antije bichigo picha kaketo kuchicho yuko gate winyo maber. Okay, ero kama ni nyalo nyisowa social media handles gi kama ji nyalo yudie kaka inyalo yudi ne jogo ma samoro dwaro advice man ama jogo ma samoro dwa tiyo kodi kaka brands mana king'iyo kamera kacha. Okay, social media handles angi Instagram Ombuti Matata, TikTok ben social media platform. Watch it. Okay, mano be pod Ombuti Matata and YouTube at Ombuti Matata, but koro Facebook at Matata Ombuti. Koro magi kono moyo. Okay. Ado ni mondo kending kamera inyiso wach ni mugi kech wayudo ni kamise chopeni kaka in rawera isechako tiyo gi brands. Tiyo gi brands ok en gino mayot. It needs kindness, humility and respect. Ngato samoro nyalo neni neno ni maybe jo ungangano ka tiyo kodi gipamana ni it's a walk in the park. Adwa ni isni gino ok yot king'iyo kamera. Wach ni mugi ne Rowere. Wach mogik ne Rowere manena as Ombuti Matata. Nangiso ni it is not simple. Okoyot outside here. Inyalo wacho ni ngacha sani tiyo gi brand and gi pesa. No, it is not all about money. Nyaka ngi the end game. Kiki para ni iwacho gani think out of the box. We think far. Sama koro isachako engage gi brands. The brands moko meba bro mani in future. So you must have the respect. You must nyakibed ngat moro ma humble. Scandals gi you must clear. Use the resources you have. Alafu pia just pray. Lay Bwana. Ngema mako kate. Usani nice si rahisi generally. Just be you and ngimanya lo wacho mogik. Nikirudia tena. I just have to pray. Okay. What heck? Ero kamano. Janeno mar Lolwe TV, Ombuti Matata tieko ni mondo mi ibed ng'atno manyalo dhi mbele gi ngimane masani, mondo mi ibed ng'atno ma samoro brands nyalo tiyo godo. Lem. Asabiro jata chenro mar Polina yudo oritiru masani Nyasaye oritwa mborita.